dong di bere ni jogweng moko no sa report kata police jodala gi nyako sa report wacho ni ng'ane wacho nego jaodwa investigate do se winjo case no 2022 ni no nego jaode to oleng to 2021 no bedo accused nego jaode jilengalenga 2023 jitho to jilengalenga kware kanyo e de bere ni do ng'ato do sa cheche street kanyo ng'anie to okwaye gik motimo kae koro an kipacha police otim investigation giwere ringo into conclusion ya ng'ane mwang'eyo sinego ji 42 gi investigate gimiwa record ne ng'amoneko tim DNA search kaka joko ne gichande ok gima yot ng'ado nyar ng'ato into pieces ne kane gunia to biro wacho ne waido ng'ato confess no kwa do ji 100 kware ka chande to ji 50 gi wadhi golo ne ng'ano ne ogi to ka waido ji 15 to ji 30 moko wacho no tero kanye nyaka police bed serious gi gima getemo dhano ok en gima ikawo mayot kamano gidhi gibed serious gibed piny gitim nonro makare gimiwa report about 21 days molo ringo gi gima onge nyeni kata ng'ama kiae ng'among'e gweng'i ng'eni onge modo wacho ni nyeni avega ka oa kama onge osuk ni ng'eye kata mana jirende ni samoro kata kinego ng'ato nitie kata mana rufu mawuok e ot ng'ato nyalo ng'eyo ni kecho wacho no kano gi kanyo ladek eka kikalo ng'ada ladek e odno kata chiemo na jado tho do nitie kata nyati mang'ene remo montie ga odni 2022 no ignare kene ng'ama innocent kaune ke wuok immediately bang' kokwanji to wuok ni an maneoge mano miriamo ang'eni penye mathoth nyakwaro Mgajwang' pod medo wuok kaluwore koda achich ma bende koro okwach kich nomako odiochieng' manyoro odiochieng' makawuono kaka TV mar Ramogi bende obiro bedo kwaluwo ndache wang'e na kata mana jirande ma samoro nitiere gwenge mago kar dak kata mana makware mantiere gwenge mag Embakasi South bende na ging'eng ng'at machal kama ang'eni gin ote mathoth ma bende pod medo donjo ne jogo ma bende anyuola margi bende